sleeper beats could influence gut health. Kurumujang somekanyo ibedane kurnge iwacho ni unmoved by outcry. Ket picha joten migepe adek Davis Chirchir, Kipchumba Murkomen kod Aden Duale mabendi wacho karakani kargi osebedo kacha kimianogi kod chilo mopogore opogore to sani penjo maduong' mantiere ang'o miyo ok giwuogi kata ok gikethni ok gidikni kata matin ok gindekni kata matin kama gintiere kanyo. E gazet mar Daily Nation ndiko weche mag somo iwacho ni koro sani nitiere kuonde moko ma pes jopiny lale Kurumujwang ka oting'o sikunde oting'o osiptal iwacho ni nyaka sirikal kuonde mopogore opogore. Mokwongo nitiere bogus employees iwacho ni nitiere bilionde mathoth ahinya madonjo e apise mago mag sirikal to chulo jogo maonge tich. Iwacho ni gin non-existent government employees ahinya to yudore counties mae kama auditor general kata controller mano mar budget Margaret Nyakango bende koro lero kanya Kurumujwang achiel kachiel ni kata ang'o ma ibed ni timre magi pesa mawuok e aguch piny owacho to chopo lwet jogo maponono. Mokwongo onge nyinge gi manitie to jok moko machamo pesa gi e accounts magi mago mantiere karaka. Machielo wacho ni fictitious schools magi sikunde ma nyawawa gin sikunde maonge managaro wijo subtende maonge bende onde karaka ni fake hospitals mano bilionde mathoth ahinya malal karkacha mago moting'o omenda mago mag NHIF. Bed ka mondo morangi ane Kurumujwang mondo morangi achiel kachiel ka piny kanyo wacho ni crisis over county tenders new jobs. Wacho ni governors bende koro oseluongo bura odiochieng' ma kawuono kama gida bedo kae mano mane adiere kaka ginyalo keto tich mago jochiw thieth mago maromo 7,414 mago mantiere karakae. Weche mag tuke bende po ntiere karakae. Ndiko mag jo obila wacho ni hiring of 10,000 police officers in jeopardy mano mantiere karakae. Achiedh nade mokwako ndiko obila e tich mantiere kanya Kurumujwang iyudo thuolo mano mar oriane karakae. Morocco na yudo loch mano mar CHAN wadhi bedo kod karakae Kurumujwang. Ok wadhi bedo gi Morocco, wadhi bedo gi nono weche mag tuke anya kama wadhi bedo kae ni okombe ni mano mokwongo mar CHAN 2024 mabende ochiwe pacho kae. Final mano go Kasarani ineno kanyo ka ichiwe ne team no mano mar Morocco. Jotelo kanyo nitiere picha mag presidents adek, president mar FIFA, president mar CAF kod president mar Kenya. Giduto gintiere karakae mano ka girango kendo gichiwo kombe no ne joloch mago mag tuke gi mag CHAN ma en piny no mano mara Morocco. Manchester City ne ogonyoro, Arsenal bende ne ogonyoro, Manchester United noyudo loch margi chieng' Ngeso. Magi duoko mag weche mag tuke sachiel nyakorom sareyo nyaka sang'wen chenro mar kaka wanene e Ramogi Radio kachiel kod Ramogi TV kato bang'e kawuono adhi bedo ka watwak e chenro mar mbakoromo kod jagoro mongirore kata PS ma ochung' ne nyithindo e bad migawo mar rango ratiro mag nyithindo pacho kae Children Services mano Department of Children Services State Department mar Children Services pacho kae wadhi bedo kod CPA Karen Agengo watwaga ne waranga nende ratiro mag nyithindo to en gimoro miwacho ka wacha kose en gino mantiere kendo nyaka tim mondo miyo neno adiero chopo e yo makare. Nitie lai moro bende magiyawo mano mar neno ni joma neno ni kagima ratiro mar nyithindo irocho nyalo go namba no to bende namba mantiere kor gwengewa to bende waneno achiedh nade gi ne nyithindo owetewa nyiminewa jogo man machiegni kodwa kinde ka kinde. En kata ka ono nitiere sigana moro ma odamiya ang'iyoro mag SMS lano yawe na 3:600 gi paro ma intiere go de twak moro moro modhi bedo go kawuono mane line mitiyo godo SMS line 2:36000 ka Facebook yudwa gi nying mar Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kod Ramogi TV KE e mbui mar X kanya ka mitudi kodwa achiel kachiel imiyo paro koko dhi nyime kod chenro makamae. Ambe yuda e Facebook fan page mara yuda gi nying mara Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nyakoro Kurumujwang nikech mae en chenro mar Openj to mokwongo wachaka kod weche manyien mag thund weche. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine.
region and into that Yala swamp. Tumekosa amani. Sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba. Waliniattack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. Na kama ulichelewa kwa shamba, ulale huko, uendelee kesho ya. Aroki machini nyakura mwijuange wichi manyenu kinyi maka uono dhibedu kata ichino nyinga Cleophas Loch tekisumuka nyakura mukio nyaka chisango machigni kama na morama intire. Wachako ni Jatend Piny Kenya William Ruto obuono jotelo matiyo e piny owacho ma ok dwar chenro mano mar nyiewo e sirkal e yor mbui mondo mi ogwe tao kendo owuogi apisi. Nowuoyo e kaunti ma Siaya kama ne osiro e chenro kama owacho ni obiro konyo e geng'o rode mag kuo e piny owacho. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi bende oramo ni kata tek to nyiewo e yor mbui en chenro manyaka chop kare. Manoriwo dinde mopogore opogore manobagie kaunti ma Siaya. Nyasi manotelo gi Jatend Piny Kenya William Ruto. Jatend piny omedo goyo oporo ne chenro manyien mar tawo chenro mag ng'iewo e piny owacho mano mar e-procurement ma itayo e yor mbui. Kobuono jotelo matiyo e piny owacho makwedo chenro no mondo owuogi apisi kar chung' e mbele chenro makamano. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. I am also not getting distracted to implement e-procurement. EGP is the way to cut on wastages in the government. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Ruto wacho ni chenro ni biro geng'o rode mag kuo e piny owacho. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi oseo jogo mawacho ni chenro no ok ti, kowacho ni gin jogo ma wuoya to pok otemo tiyo gi chenro no. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani. How can you say it is not working and you don't even know how it works? Only 13 counties have been cleared by a controller of budget. So your counties cannot procure because you have not cleared with the controller of the budget. The ones that have cleared with controller of budget, by next week you should be ready to start procurement. Ruto oseo weche ma osebedi ka iwacho gi moko kuom ute fwambo makeo ni chenro makamano. Mibadhi osemieno Kambadi to wacho ni omenda mano otigo e chenro no en $370 to ok bilna bich kaka ilieko. Alafu ndio wanaandika headline, sijui Mbadi sijui 5 billion sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. That system is only worth $2.9 million, which is about 370 million Kenya shillings. I did not procure that system. If you thought it was procured yesterday, you are behind the news. It was procured in 2022. I was a member of parliament for Suba South. Koro en yuaya ayuai e kind od bura gi bad sirikal maduong' bang' chenro makamano kwedi od bura joma mokadho. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi to wacho ni onge oboke mano ochwalo e od bura mondo mi otwagie koramo ni chenro no nyaka ti godo. Wenge koro rango ka bende chenro makama ibiro ketie tem. Gikone to Jatend Piny Kenya William Ruto bende koro golo duonde wi wach mar Thedhie Mayala mayudore e kaunti ma Siaya ma wachno osebedo ka kelo wich bar e kind jopiny, joket mwandu kod josiasa e kaunti ma Siaya. Jatend Piny Kenya William Ruto wacho ni kar Thedhie no nyaka sani ok kel yuto malong'o mowinjore kode ka koro nyaka ginon kaka inyalo ti kode e yo makare. Penjo en ni ibiro many jaket mwandu machielo koso? Steve Biko nigi lerno.
Kar thidhia mayala mayudre kaunti ma Siaya osebedo ka ywayo joket mwandu mopogore. Kata kamano, ei thuolo mar dweche 2 sani, ywaruok osebedo kind jaket mwandu machon mar Dominion Farms kod masani mar Lake Agro moramo ni kindene mar wuok kanyo pok oromo. E sach nyasi mar alame kanisa ma ACK Diocese ma Maseno West, jatend piny William Ruto nowacho ni kar thidhia no okel dongruok kaka owinjore kosingo lalruok gi joket mwandu mopogore mabiro nyuolo dongruok. Keti chini na wawekezaji so that we can make sure that we revive and we bring new investment into that region and into that Yala swamp so that we can take it forward into the future. Penjo maduong' en ni Lake Agro matiyo sani biro dhi nyime, koso Dominion Farms biro kawo kare, koso dibe ni nyalo we oko joket mwandu ariyogo mondo jaket mwandu machielo emokaw kar ting' mar thidhia no. Komachielo, jatend piny bende nolero moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo oseketo e iko omenda masani ne kaunti ma Siaya. Kaka yor keyo sitima ne mier mohewo 14,000, piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 14 ne kaunti ma Siaya kende. Tumeweka 1.8 billion to connect 14,000 new homesteads to electricity in this Siaya County. Na tunafanya hivyo katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Apeini mantiere bwo sirikal mamalo bende okodong' chien ka omenda oseketi mar bero chalgi e kinde magedo mar kama meli gowe e dho wath ma Usenge bende osingo ni biro chakore machiegni. Barabara tulikuwa na budget last year ya shilingi milioni 500. This year tumeongeza hiyo pesa mpaka 2.5 billion ya mabarabara hapa Siaya County. And in the coming months, we are going to enhance and put another 1.5 billion so that we have a total of 4 billion shillings to build roads in this Siaya County. Jatend piny bende nodok ne chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore, kowacho ni omenda maromo bilion 17 oseket ne chenro makamano e kaunti ma Siaya. Tumeweka pesa bilioni 17 ya affordable housing. Tunajenga nyumba yetu hapa. Nyumba 882 tayari inaendelea kujengwa, mimi nilikuja kuzianzisha. Tumeweka kandarasi ingine hapa pale kwa civil servants hapa Siaya Town. Another 1,000 housing units tutaanza kujenga hivi karibuni. Bang' yudo keyo mabupno, moko kuom jotelo kaunti ma Siaya nonyiso ikruok margi mar tiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar neno ni chenrogo oketi e tim mar bero ngima jopiny. Omiyo wamor gi gik madhi nyime. Jadi moyienwa wuoth kanyakla gi national government mondo piny otire. Mwasebedo ka jowadwa tedo jirani. Soya mabiro nwaga. Tile mabiro nwaga. Sa ochopo. Mwabe korwadwa mondo watedi wabende jomoko winjie sochwa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano Steve Biko. Kamachielo eni jatend piny Kenya William Ruto singotieko chutho mibadhi mokwako kuma mar thieth mar SHA. Tim ma owacho ni achudhe manie sekta mar thieth ni odaro godo kawuok e okumba machon mano mar NHIF. Ne oloso e kaunti ma Siaya kama ne owacho ni kata mana gope maromo bilion 30 mano ma ute thieth bandho mag NHIF sirkal ok bi chulo nyaka tiek pedhogi. Mano kantiere kar kanyo ka Judith Omondi lero jotelo ma keto sirkal tesre bende medo mana soko wachno. Endebe mar kumo achudhe mayako kuma mar thieth mar SHA makawuono ogo tache kaunti ma Siaya kama jatend piny William Ruto ne olimo. Jaod bura ma Uriri mak Nyamita omako amen kod jaod bura mamoko madwale nyicha olieko ni kod ute thieth manie listi mag ute thieth manyicha olor kendo malisen mag tich. Nyamita okwayo Ruto mondo miyo kum ng'ato ang'ata ma ok orango lemo ma en go e pacho ka. Paro ma osir kod jatend migawo mar omenda John Mbadi koni chutho okowinjo se okang' ma migawo mar thieth osekawo e loro ute thieth mayako omenda mar jo Kenya. That maybe there are a few members of parliament who are also running hospitals
if there is a member of parliament, including myself, who is running the hospital and is involved in this fraud, we want to urge you, fieka hao. If there are religious institutions that are running hospitals that are involved in this particular fraud, fieka hao wote. People who don't have information and details about what Oluga is doing with the Duale in that ministry are the ones who are talking out there. Just by us doing an assessment in 6 counties, Your Excellency, hostels in this country, some hostels in this country have been taking money from Kenyans, and yet Kenyans are languishing and suffering without treatment. Odiochieng' manyoro oboke mar piny owacho ne ogo chapa nyinge mag ute thieth mahawa 1,000 kama 544 ne olor ka 454 ne omaa lisen mag tich. E kwan ni moko imieno kod obadho mar yako omenda mag SHA tok chik. Ruto odhi nyime kod godebe mar tieko mibadhi go ka okoni kata mana gowi mar bilion 30 ma ute thieth ne odargo kowuokie NHIF ok bi chul nyaka chop puodhni kwayo mag omenda go okalo rameny kendo mibadhi okomieno. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi, and we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namna gani jameni? So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. Magibiro e kinde ma mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua to ramoni sirikal ong'eyo mibadhi ma okwako SHA kendo gisebedo ka gichulo ute thieth maonge kata bang' dar kowuokie NHIF nyaka e okumba manyien mar SHA. Pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali na do not exist. Yet mahospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCA, ya Catholic churches are not receiving money. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri naitwa Ndoya anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Ute thieth ma olor kod ma omaa lesen mag tich olandore e counties ma opogore kama oriwo Homa Bay, Nairobi, Mandera, Wajir, Kisii kod Nyamira. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamano Judith Omondi, kama chale ni jaod bura manyando Jared Okello jiwo jotelo mano makaluo kod oganda kanyakla mano mundu chumotegno mano mar siro jotelo ma omi ting e sirkal mano mar broadbase. Jaod bura no manyo loso e sikund sekondar ma Nyadenda mano mantiere Suba South e county ma Homa Bay. Kamanyo gisire jatend migawo mano mar omenda John Mbadi e chenro mag dongruok wacho ni oganda kik wacho ni kik ka okosiro jotelo to dongruok ma chopo kaluo sani kideka ng'adore. Okawa higni 63 mondo kane wayud minister mokwongo e piny luo motelo ne pesa. Okawa higni 34 mondo nyo wayud PS mar internal security koyugi notho. Higni 34. Homa Bay une munyalo rito nyithindu ariyogi. To kik bedie ni Homa Bay ema chak go nyithindegi kendo. An kora ng'ongo kadwa rito higni 63 kambadi osea ni eka chieng' mi jaluo moro ok bi yuda. Okaikora rito kendo higni 34 ekwa chak wayud Raymond Omolo moro ma wan go gi sani magimekwa. Omiyo urit Raymond, urit Mbadi. To nikech kata kopono golgi to ok bi duogo e Suba ka, ok bi duogo e Homa Bay ka, to be ok bi migi jaluo, inyalo migi ng'ama chielo. Liet pod okwako gwenge mano matipis e tong' mar Nakuru kod Narok ka ng'ato mano kama ng'ato achiel ne onegi kendo ji 8 noyudo hinyruok e kind lweny mano mag dhoudi mano muoche gwenge makono. Kaka Sinthe Nyango miyo ler mohewo udi 10 ne owang' e kinde lwenyno mane otimore otieno ma piny norugo do nyoro ka gisani tend arita kwe okumo chenro mago mag wuoth chakre saa 1 mar odhiambo nyaka saa 11 mano mar kogwen.
E gwenge matipis e tong' mar Nakuru kaachiel kod Narok, jodak oting'o mwandugi ka gimanyo kar dak manyien bang' ute 12 wang' kod ji mamoko ma ok ong'ere e kinde lweny manomuoch e kind dhoudi ariyo e otieno ma piny rugo kawuono. Ni kukosa, tumekosa amani. Sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba na tumeenda kutafuta amani, lakini yale mambo nilishuhudia usiku sijawahi shuhudia. Watu zaidi ya 200 walivamia senta maploti yetu na mpaka kujeruhi wengine wesetu, na ndio nimeona siwezi vumilia, heri niende nyumbani kidogo mpaka amani ipatikane, lakini najua kwa sababu Mungu yuko na serikali iko, suluhu itapatikana. Yesani ubila okumo chenro duto mag wuoth kochakore saa 1 nyaka saa 11 mar kogwen e gwenge matipis kuom juma achiel, kinde maluoro to pod ni malo e chal mar arita bang' ng'ato achiel negi kendo ji mamoko yudo hinyruok ma opogore. Waasi waliniattack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. So wakanipiga, wakanikata hapa hivi, then wakadhiri jicho. Romo mar jokanyo e sekta mar arita ma owuok Nakuru kaachiel kod Narok dhi nyime mar temo kelo kwe gwenge makono maliet mar monj pod okwako. Naomba nyinyi tushikane wakazi wa Tipis market, kwa sababu yote Tipis vile nimesema ni mpaka yetu ya jimbo la Narok na jimbo la Nakuru. Kwa hivyo tushirikiane vile tumeshirikana mwenzangu hapa na kamati yote ya usalama. Kifika saa hiyo kila mtu, na kama ulichelewa kwa shamba ulale huko uendelee kesho ya bandari ya kuja kuchukuliwa tena na gari. Yesani obila dhi nyime kod keto kenge motegno mag temo kelo kwe dier otieno kaachiel kod odiechieng' e tong' makono. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kamachielo en ni moko kuom rawere mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag Gen Z pod dhi nyime kod thiedho adhonde. Dweche 2 tok ng'anyo mano timore tarik 25 dwe mar 6 higani. Raweregi koni giserem yudo yore mago mag konyruok tok magina mane ogogi godo ne ochungo chenro magi mapile ka pile. Jafamaro Armstrong Osutwa miwaler. En jatedo mane tiyo achiel kuom magawa madongo e chumba ma Nairobi sani sebedo pacho kuom dweche 3 ka onge kaka onyalo konyore kaluwore gi rem ma en go mano mar adhonde mag risasi mane ochwade bamne e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z. But naona tu bali inatoa maji, inatoa samusa, sasa sijui itakuwaje. Hospitali nilirudi nikaambiwa for clinic inafaa nikuwe na 1100. Sasa hiyo hata sina hata 1 bob. Ngefanya sasa ilibidi tu nirudi kwa sababu nilifikiria clinic bado nikienda napata ni bure venye ilikuwa. Ma bende chal Samuel Omondi. Jalmano golne magina biridir ng'i kama gina chiel to pod odong' e dende. Nilimanage kupata fare kurudi huko thinking that it will be free. Daktari aliniuliza eti ushalipa, nikamuuliza kulipa nini? Ati si umekuja check up? Yeah. Akaniambia tu hii Kenya sasa hakuna kitu ya bure. Otero wachiel kachiel nyaka kama ne otiyoe tich manyaka sani ok onyal timo. Girem kod let Samuel ero nigi manegia sani ochung'. Nikikaa tu hivi mwili naanza tu kutetemeka, kukiwa na baridi hata nivae sweater unasikia ndani, si ati hapa nje, unasikia baridi ndani ya bone, mwili yote azini unatetemeka na umevaa sweater. Simwagike mbele ya watu ama isiharibu nguo. Launi emasani udong' kaka konyruok ne Mark Clinton mani kod rem kendo temo umadhola manyaka sani medo mana bedo marach. For me, I'm a professional chef. Nitibiwe kidonda, ipone. Niendelee na hustle yangu ya kila siku. Kuliko kukaa chini kila saa unapigia mtu simu ukimwambia nisaidie 100, nisaidie 50 bob, nisaidie nini. Ya unajua saa kama saa hiyo job ilishapotea hivyo. Kama naweza pata any job yenye naweza fanya na hii condition yangu. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Nyakoro joang mano mar Armstrong Osutwa be mane kelowa e giko mar weche manyien bende biro ni okinyi makawuono wago ni erokamano ahinya tim mano mar Armstrong Osutwa gi lange duto mosebedo kar ka Joyce Oloo, Roslyn kaachiel koda ka Sonia, Ian e kindgi giduto kama gisebedo kar ka gikelonwa weche manyien kaka jopuonjre mabende osebedo kar kae kata interns
bende giko margi koro chopo. Wadhi miyo mamoko thuolo mar mondo mi odonji, kata kamano ok en maber gidhi nyime kod timo tich makare ma bende gisebedo ka gitimo e Ramogi TV ka Control Media Services ama ngima mano moting'ogi kanyo. Sigana wawinjo kanyo mogik mar Armstrong Osutwa, mano e sigande manyabedo kanyo ni mogik. To porono poro buduoko kamano mondo mi okelnwa weche gi podi na ung'eyo wach ni kok Nyasaye poro bobedo mana kodgi kaka achiel kachiel. Kae mano chako waduto pod waluoro to waduoko mana ka podi kanyo ema kelo giko mar weche manyien. Agone kamano dakika 2 modongo kar ka kale ote moko 2-3-6-0 mane mbui mar Facebook kod X kama ntiere kacha achiel kachiel akale ote mano mara jogo mabedo sindiko nwa kar kae mbui no mar Facebook. Munacho yut maneno waka ntiere Nairobi Kayole, pero kamana Nyarongo Lucy wacho ni morning oyaore kendo ntiere chenro asedonjo kaka ntiere Migori County. Morning asedonjo ka wacho ni ntiere Suna West, pero kamana enya kumkete kar ka Boy Fast wacho ni kodo kar ka Francis Omondi Wood Rinya neno live kentira wendo Sony Rinya. Oyando Weekly wacho ni good morning asemolo kendo inyo makare Makisi Branch County 045. Pero kamano Elijah Ojika nen Rupin live kantiere e gwenge maga Masara Golden Town Wood Makori wacho ni kan Giribe antiere kodu pamoja kanya achiel kachiel chendo ni nyakora monge jwang kama umedo luogi kanyo. Okinyi ni akalgi kae Pauline Margi Victor neno akae wacho ni oyawre okinyi maka uono kaluo chenro ni kama yudo wachiel kachiel. Davis Bino luo chero kamana ahinya magi wacho ni luo chenro ke Nairobi ka okinyi ni maka uono. Jogo bende marikono kar kae wakili Winnie Mireri wacho ni osemondo kende ne chenro mar opiny ka wakili Brian Onyango bende wacho ni kodwa ka achiel kachiel. Recho wachacha wacho na ana chomo mana kara mar tich ka ntiere county ma Nairobi kar kae baza mano ichunyibo ma Nairobi kar kae kamana nya CPA Evans Ogutu launch ka ntiere Migori County yaora inyo kinyi maka uono. Engineer Rolex Osonga wacho na osemondo ukinyi maka uono. Oscar Omondi ni kondo kar kae. CPA Bernard Siero bende osemondo ka ukinyi maka uono kone cheno ni mar opiny. Steve Ogelo engineer kamano kumkete kar kae. David Matinde Samson Omondi wacho kani Joyce Terry Jonene man kodwa kar kae. Willis Odembo wacho na sema na mondo nyaka donj sikul kawuono achomo mana gwenge mago ma Kiambu. Erokamano nyapuoch gi pak ni jogo bende matero nyithindo e sikunde ma opogore ka osechako wuoth mar rwako gi first year mano kama gintiere kacha kawuono ang'eni mbalariany ma JKUAT dhi bedo kanyo ka rwako jogi mopogore. Hayo maber ne jonyuol. Nyasaye omedu omenda mag chulo fee kendo mag tayo nyithindo mondo mi ochopi e yo makare. Erokamano ahinya. Daniel Ogeta wacho ni aneno wuo chiel kachiel kokale mbui mano mar Citizen Digital aluo ka ntiere gwenge ma China ka wachiegni chomo saa 6 akawa mana break mar class. Erokamano ahinya jogo maneno nyaka mauke pinje maoko kumkete kar kae. Wakawiyo masani okoro mojwang kaduogo mathoth pod nitiere. Wan Nairobi ka en saa 12:30 kama ntiere inside ka diponi noko mano mar piny Kenya. Kikiri mabora nyiga Clever Saluo jekisumo kanya kwar mokio nyaka Chisango kete manaka. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, ututolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro mag jwang' nonro mag gazet chako sani ayanga kama ntiere karka wanona ne matimore gazet kapok wachako twak mag weche mag tuke mabiro ni sani sama ntiere karka mang chako sa achiel nyakoro sa 2 mar okinyi ma kaonda higa osekalo 36 tok sa 12 antiere ka kod Eric Okeo Kizito oyawre kendo machiegni gazet okinyi ni ma kaono kwarang'o gazet ma kawuono ichiewo nade Kizito? Achiewo makar kilofas. Wadokero kama Nyasaye morunwa piny. Oru ugwe nyaka imbo, nyandwat nyaka milambo. Kabonyo nyaka ong'iela sembo, nyaka yude, nyaka nyilima kilofas, nyaka nyaera juru makara. Geno ni koro gitie kae mar mondo mi ginena ne kendo giwinja ne to mage mantiere gazet kilofas. Nikech bende waneno kaka wacho nang'o en mana rogo mar Nyawawa. Jotije ma Nyawawa, skunde ma Nyawawa, siptende ma Nyawawa. Koro kata Kenya nyalo bedo Nyawawa kose nang'o kilofas. Depone wate wan Nyawawa. Tukuro kimantiere kami nyapenji in Nyawapa nga. Nyawapa nga. Omondi Evans nyakwaro roko. Nyawacho ni Nyawapa nga. Ikamontiere kanyo. Oyawre Evans kama intiere. Wacho ni kamontiere karaka
ng'ato penjo ka gi nyawawa mopogore opogore nyawawa jotinye ma nyawawa e sirikal mag kaunti kod mamalo akia ni chimoro waborado gi jofwambo ma nyawawa ang'eni tich to thoth to bende kambi bila marwa ni kama wantiere ka wantiere kod jofwambo gi jogo mok jofwambo gite gitiyo mana e kambi ka jofwambo nyawa tie mbui ng'eny ponono bende nitiere moko ma nyawawa to sani nyakuna moko jowangi mantiere ni kichopo e tich tiyudo osara mari kibaji goyi ni maro kin jatich mano ma nyawawa. Gazet mar Daily Nation ka mantie sigana ni mano mar Ghost Paradise wantiere e piny ma nyawawa thoth jok ma nyawawa akia ni kamidonge neno ga nyawawa ni kigoye Kizito Cleophas no jo kigo debe kani riembe yamore mi jo kauto tigo debe yamono ne akanya ok samoro yamo kudha yamno ni wuondo no chakre kod muchari ni kure ma nyawawa ne wuoke koro nyawawa ng'eny anadogo Nyalenda to Milimani man mana machini kod Nyalenda kanyo ayo ni jo Milimani nok go nyawawa kata kamano nyakoro mogo jwang nyawawa mantiere ka korida gorwok go gi sirkal nyawawa ni dagone bunde to sechak gone bunde ten bul migoyo kae kod jaga budget controller mar budget bano minene kar kae Margaret Nyakango mabende siemo ji mopogore opogore nyawawa nyaka e sikul ka nitiere osuptal mogo eneno kanyo nitiere mago wacho ni bogus employee en ng'ama onge achiel kachiel kamachielo iwacho ni sikunde moko bende gionge tichiwo negi pesa mano mar capitation mano kama irango gi achiel kachiel bende nitiere jopuonjre mamoko bende miwacho ni kae omenda lala igi iwacho ni authorities bende koro oseneno sikunde mago makwalo omenda moheo milion 700 ok en pesa moro matin Cleophas en pesa malach ahinya en pesa malach kanyo kineno inyiso ni chiegni bilion 10 mago molale okumba mar thieth mar SHA ma koro wach moyang kod jaga budget Margaret Nyakango kachiel kod report manochiw kod janon buge piny owacho Nancy Gathungu maduto te koro oyango kata lieko kaka koro omenda ilodho Cleophas ilodho omenda e kumba mar thieth ma bende lipodno yango kaka okumba mokwongo mona wuoke kwa biro mar SHA mano NHIF bende omenda nolodhre malich e kanya ahinya mano report mano timi higa 2023 kanyo koro Cleophas wach mantie kae ma bende nwaneno jatend piny Kenya William Ruto kane wuoye kanowacho ni gisemayo lesen osiptende maromo 1,000 bende kanyo jatend migawo mar thieth Duale bende nowacho ni osiptende maromo 1,000 kanyo gisemayo lesen ka kendo nowacho ni odiochieng' ma kawuono mar wuok tich jo Kenya mondo mi oket wang'i ni gidhi mako kendo gidhi chwalo e doho jogo kata jogo ma koro lodho omenda mar thieth kanyo ma koro wacho ni kwelo kanyo koro wach mosego kanyo Cleophas wacho ni wan kod kuonde thieth ma nyawawa bende kiduogo ka Cleophas wach ma bende koro jaga budget noyango kanyo kachiel kod jagono ma nono buge piny owacho en wach mar somo kar somo kae Cleophas oyangore nitiere skunde ma nyawawa skunde ma onge ma bende yudo pesa ma piny owacho ore wi japuonjre ka japuonjre mano miluongo ni capitation ma iwacho nang'o skunde ma nyawawa gi olos gi gintiere ma bende okawo nyithindo ma nyawawa moket kanyo ni some Cleophas mamae wach ma bende koro kelo midhiero kanyo ahinya ma bende nyaparo Cleophas kinde machien kanyo ma be okete picha ma gazet mar Nation ka en skul moro miluongo ni Kaptoyony mantiere e kaunti ma Baringo en skul moket rangach kendo ket signboard tentie bungu koro klese onge kanyo gate nitiere etie bungu inyaparo kaka ndalono mane ogo picha kanyo jomoko ne nitiere wach ni gate tere klese en mantie bungu koro magi achiel kuom skunde moket Cleophas ma nyawawa milodho omenda koro wach ma bende nitie Cleophas en kidhie jotich mago jotije counties kanyo iwacho ni nitiere jotich mathoth ma nyawawa ma bende koro ichulo pesa Cleophas ichulo pesa ma bende oket kaka ranyisi kidhi e county ma Nyamira yudo ka
senators noketo jagno marango weche mag jotich mondo mi yangane wachane ni to omenda maromo bilion 2.8 nodhi kure ma kalure kod lipot manogol higa 2018-19 mane yango kaka jotije manyawawa ne ichulo e kaunti no ma Nyamira kanyo. Wantiere god mano tim Kericho kachiel kod Nairobi bende mawacho kaka omenda ilodho kanyo. Ma bende wacho nango gitiyo gi yo mamanyuol, ok yono moyangi monego beni chulo godo omenda kanyo Kilofas. Koro en rochruok, en kuo, en mibadhi, joblek udhure sekta mopogore pacho ka Kilofas. Kamano nyakoro mojo kirange kar kae mae sikulu mabedo koni kar kae nyama ne picha neno te. Wacho ni en Kaptiony Girls High School. Kirange en gi gate. Angach nitie to kama school nitiere kanye kianen kanye magine timre ma iwacho ni en kaka ghost iwacho ni how state county officers use ghosts to loot public coffers. Counting ghost workers, otingo ghost schools, otingo ghost hospitals, gimora mora otingo ghost ni en giwacho mana nyawawa en gimoro machalo okata sen jachien ka koro wachi kore jachien kuo mago wana on jachien kuo makoro donjo kar kanya kor mojonga achiel kachiel some ite mar ariyo kor adek ne kor mojonga beda ne kor ng'eyo gi thoth ne kanyo nango matimore ka kanyo nitie weche mamoro mantiere kar kane Gladys Gashina mano Gladys Shania mabende nitiere kar kanyo wacho ni murder case and dispute over church eviction mabende pod nitiere kar kanyo mana bathe kar kanyo achiel kachiel mago weche mag nonro mago mag nek mabende pod ibedo kae ni gento gina mage mapod imedo luw kar kae tainya mano matudo siasa mano medore kache county mano ma Kiambu mabende nobedo detained kacha Lang'ata Women Prison mabende osebedo kacha wacho ni mano ka itude kanyo kod nek mano mara jaode higa mar 2022 mabende noyudore kacha ka manyien bende makoro wacho ni ero Salvation Army Church bende koro ntiere kar kacha mawacho de koro dakao assets magi mano kama gintiere kendo gimano mana luwe nyakoro moge jwang ka piny kar kanyo nitiere jogo mantiere Koginga Beach mago jende a group of boys in Homa Bay town search through water hyacinth for Nyapos wacho ni en rech moko matindo mabende nitiere kar kanyo ka iluogi wacho ni gitiyo small fish used to bait as bait to catch larger fish mano kane gintie ma picha mano godo chiengno manyoro Nyapos bende paro na kanea sango rota bende rota to kwachopi mana sango kama ntiere kar kanya kach koro tianam kanyo Kilofas kia sango mane bimi chop nyaka Kabonyo kama sani go igere kar pidho rech no kanyo ne mak Nyapos nen swamp ma nwadho mako Nyapos ndira matindo ge mono mako kanyo to wausne jok mauso dhi mako rech madongo koro picha moket kanyo nyithindo tie kanyo mako Nyapos Kilofas no make to ause siling achiel kata siling ariyo kangi tie ko make nyaydo kata kedo 2,000 nen pesa ndalo no Kilofas koro mojanga ngirange go piny kar kanyo yodane ng'eyo mathoth enya mantiere kar kae nitiere ng'ur kaachiel koro ka weche mag thieth aranga ne ite mar ang'wen nyakoro moga jwang wacho ni governors in crisis meeting over UHC staff kod weche mag procurement nitie weche mathoth enya mosebiro kar kata enya kiwacho ni ero onego bed ni governors chako kao gik mage kata procurement files mage monego bed ni soyo e mbuino mano mar IFMIS mano penyo maduong' enya mantiere kar kae jakom mar COG Ahmed Abdullahi mabende igeno ka ono dhi bedo ka gi thuolo mano mar rango ni adieri bura ma kono chope kare kendo gidhi bedo ka gitwako duto fwambo mopogore opogore dhi bedo ka kirange gi wang' machal nade iwacho ni sani ok gidhi bedo gi thuolo mano mar ndiko jotich mago ahinya lakteche manyien mano ka omenda pok ochwal negi wacho ni county bosses have said they will not hire medics before funds are made available ma biro tok ten migawo mar thieth lando ni joma ne ochungi e weche mag thieth maromo 7,414 dhi bedo gi thuolo mar yudo tich kendo onego ndik gi e yor app moro Kilofas migawo mar thieth nochiwo kanyo ote mar mondo mi ondik sirikal county ondik jothieth maromo 7,414 koro governors to wacho ni magi mok gidhi timo kalore omenda
onge. Omenda pok ochwal negi mar ndiko jogi. Mano omenda miwacho ni romo bilion 7.7 ma dhi bedo osara margi. Koro wacho ni ere kaka dong' wandegi to omenda mwadhi miyogi kaka osara pok ochwalnwa kanyo iko. Mabende koro odiochieng' ma kawuono Cleophas, jakom mar riwruok Governors, mano Ahmed Abdulhai, no oro ote kata no lando ni odiochieng' ma kawuono Governors duto biro Nairobi kendo gidhi bedo kod romo mar mondo mi girangane weche makamano. Koro weche ma gidhi rango Cleophas ma kaliekore kanyo gin weche ariyo. Wechego mano mar ndiko jothieth maromo 7,414 midwaro ni gindiki to omenda pod onge. Wach machielo en wach mar uso kokadhe mbui ma bende koro piny owacho kaachiel kod migawo mar omenda dwaro mondo mi koro uso kaachiel kod nyiepo otim e yor mbui. Tije duto ochwal e yor mbui. Wach ma Governors koro pingo kendo giramo kanyo gibotimo. Koro gidhi bedo kod romo odiochieng' ma kawuono. Wadhi rango ni to en wach mane ma gidhi poro, en wach mane ma gidhi wuogo kanyo, bende gidhi luwo kaka idwaro mar mondo mi otim. Wechego mag ndiko jochiw thieth, wechego mag neno ni nyiepo kaachiel kod uso otim e yor mbui. Koro odiochieng' ma kawuono gintie kod romo. Koro wan kaka jofwambo wadhi chopo kanyo mar mondo mi wawinjane mondo ginyis jopiny ni to giwacho nang'o e rombgi no Cleophas. Ka weche to nitie gi ariyo madito masewacho go Cleophas. Kamano nyakoro mujwa mano mantiere kar kanyo ite no mano mar 4. Ite mar 5 kanyo mantiere sigana machielo wacho ni nitiere paro mar chik machielo mageno ni kokadhe odhi kelo ni obero ngima mar jatuo mantiere osiptal kacha. Wacho ni new bill seeks to promote quality care, patient safety. Mano mantiere kar kanyo. Wacho ni mokwongo fai midhi beri kacha kigoyi ka dipono okelo chike mano mag rito ratiro kon ngima mano mag jatuo mantiere osiptal kacha maromo milion 50. Mano iwacho ni milion 50 mano fai mimi for failure to uphold patient safety and quality rules. Mano mantiere kar kanyo ne diere nitiere ng'eny machal nade achiel kachiel e rangi ite mar 5. Kamar ariyo nitiere kar kanyo ke wacho ni ero nyaka range ni nitiere gino moket kare mawacho ni en quality health care kod patient safety authority. Mano mar mondo mi ni adieri gino chopo kar jok madhi kete tim. Kod machielo bende nitiere strict nyaka girang ni adieri girang gin kod obok mopuodhi. Mano maketo gi kacha mar mondo mi gitiyo. Wang'e ni cases mokalo osebed kacha kendo ka jotuo moko tho osiptal moko bende inego mana e kinde ma gintie kacha ka gidhi thieth. Cleophas, koro wach mantie kanyo bende nang'o jotuo bende koro nyaka lu okengego mag arita mag thieth moket kod osiptal kanyo. Iwacho ni kogiluwo gin bende nitiere okenge mag chik mibro kawnegi kanyo Cleophas. Koro wuon osiptal mago moko luwo yorego makare arita mag jotuo kendo chiwo thieth man kod ndhadhu Cleophas ibro kete jela higni 10 kokotimo kamano. Be mana kaka isewacho no milion 50 mano fwai mibro go kuonde thieth ma kamano Cleophas. Koro ma iwacho nang'o en paro mar chik miluongo ni Quality Health Care and Patient Safety Bill mar 2025 mikelo kod jotend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa. Makoro paro makama kokadho Cleophas to bro miyo chike bedo mapek kata matek. Ma iwacho nang'o osiptal komi lesen mar chiwo thieth moro to koro ok ichiw thieth ma ok omini lesen. Komi lesen mar chiwo thieth ma tuoche mag nyode kata kuonde nyode tinida thiedho mar kansa mano kende iseketho chik. Koro ibeda beda ni chiwo thieth ne gino momi lesen mar mondo mi tim. Koro magi biro Cleophas ka bende waseneno kanyo ka koro iwacho ni osiptende maromo 1,000 jatend migawo mar thieth oseloro kaluwore ni ok giluwo chik kendo gichiwo thieth ka gilodho omenda ka giriwre kod jogo ma tayo okumba mar SHA kucho e lodho omenda kanyo Cleophas. Koro magi wechego mwarito ni ka oketgi e tim to ibro magi kata ibro ti kodgi machal nade. Duto te en bero thieth nikech thieth Cleophas e gino mokwongo. Thieth duong' ma kwabedo kod ngima makare to wabedo jogo motegno kendo jogo manya dhi e puodho ko to ka del ok ni Cleophas didhi e puodho kata didhi e tich ok didhi kendo mano kelo rochruok mar ochumi nikech piny ma ji tuoe kata ochumi bedo matuo.
nyakoro mojwang' e ite mar auchiel ite mar abiriyo nitie weche matimore e siasa. Mokwongo iwacho ni ero back to the hustle, iwacho ni Ruto kaachiel koda ka jotende duto rango ni ero gichako weche mag grassroot empowerment drive. Empowerment ni tiende nang'o? So mane kar kacha iwacho ni ero gine chenro mar chiwo omenda e okang' moro mamalo ahinya. Ite mar abiriyo ka nitie sigana moro mantiere mar abiriyo mantiere kar kacha iwacho ni President vows to crush graft in health sector, pushes e-procurement. E-procurement ni od bura mokwongo ema noduogo wacho ni gini wanto kwanene ka gima en kare kodwa. Kata kamano wacho ni ero ka ema wacho ni timi dhiero mago motendo kod wechego mago mag mibadhi ahinya mapono ni temo ging kamano e achiel kuom rodego mabende imedo rang ne diere kaka inyalo chungi gino nyalo din gi kinde mamago timre. Piny kar kanyo nitie weche matimore mag siasa. Kizito kinyalo rangi wacho ni en inside Matiang'i's roadmap to 2027 election contest. Iwacho ni osebedo branded kaka Uhuru project. Mabende jadiko ni wacho ni kar ka en a dangerous tag mano ka irangi kacha e piny Kenya against establishments mago mantiere siasa ahinya jotend piny mosekalo. Cleophas ma koro Matiang'i nwaneno ka koro kinde moko kanyo ne olale wang'wa nodhi tiyo e bengi mar piny mangima kucho. Kanoduogo en bende koro nodonje paw siasa. Kanodonje paw siasa kanyo nonene ka nowuotho kod jogo kata kwetho maketo piny wacho tesre kanyo Cleophas. Koro kanoketo piny wacho tesre en choduogo ma bende noling' ahinya. Koro kanoling' koro wacho ni chak kendo duogo mar neno ni oluwo yore makare madonje yiero kendo laro komtend piny Kenya yiero mabiro mar 2027 Cleophas. Koro wacho ni Matiang'i wacho nang'o? En gino maduong' modhi kedo godo en mibadhi mowaseyo tend Kenya Kwanza wechego mag mibadhi mogodule pacho kae kendo wacho ni en kodiponi obi oloyo yiero mar 2027 Cleophas ok obi chulo kuoro mar siasa ni gigo manotimne en bende koloyo to kobi chulo kuoro ni mar mondo mi osand jogo manosande. Koro wacho ni sani nyo bedo kod romo moro ma okelo duond od buche kaka mar UAP, Jubilee, DAP, mano mar Bascha kod PDP. Miwacho ni seche moko gilieko mar mondo mi gibiket duond od buche kanyakla kodhi kod yiero. Bende wacho kanyo ni romo mibro tim kanyo bende kore geno kata ni manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta seche moko koro biro wene thuolo mar bedo jatend duond od bura mar Jubilee mondo mi thuolo makare mar dhi laro tend piny Kenya. Koro Matiang'i wacho nang'o? En duto dwa neno mar mondo mi oket Kenya makare. Oneno ka Kenya osebayo Cleophas bende malo kanye jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o? Ok odhi rem kendo dhi chung' makare mar neno keto kod mibadhi ma moloyo to mago mantiere okumba mar thieth mar SHA kod mibadhi mopogore opogore pacho kae. Mano wacho nang'o? Tek koda yot to dhi kedo kod mibadhi Cleophas bende wang'eyo nang'o? En mana weche mag siasa nikech jatend piny Kenya William Ruto koro rango to bende odhi yudo logo kendo mar mondo mi ochak otel higa 2027 nyaka 2032 kanyo. Miwacho nang'o? Kinde manobire telo Cleophas kanomanyo mbulu higa mar 2022 nokelo dwa campaign moro mane pek manopogore mane wacho nang'o? Jogo modhier magonyre kod pado kanopimo kod jogo monyalo Aslas kopimo kod Dynasty kanyo Cleophas. Koro wacho nang'o? Mano biro to sano biro kod ang'o? Sano biro kod mano miwacho nang'o? Empowerment ma sano osechako timo kor gwenge mopogore opogore mar neno ni bende yudo mbul ma bende jolony weche mag siasa wacho nang'o? Jatend piny Kenya William Ruto nitie kama tek sani kalore nang'o? Ombulu manoyudo, ombulu momeo mawuok e gwenge mag Masawa mar Kenya ne oseweye. Koro bende wacho nang'o ni kata kidhi Imbo kocha bedo ka nitie ombulu moko moseweye. Miwacho ni Kos kucho bende pok omiyego ombulu ahinya. Koro wacho ni gino moneno sani en mana ombulu mawuok milambo ma Nyanza. Koro mago wacho ni koro kod meke wacho ni pod tin ahinya manyako ywa socks motegno eka biolog nyadiriyo. Koro wacho nang'o? Tek. Koro wacho ni sura mokete chenro mag jiwo dongruok gi chenro mag empowerment gi en Kindiki ma bende en jolup jatend piny Kenya mano yudo lemo makamano to kano Tich Gachagua to Gachagua bende osewuok keto jatend piny Kenya William Ruto tesre mosenyisa nang'o? An gino maduong' madwa neno eno kilogo diriyo idhi dala. Mane wacho ni kaka nitie nyakoro mojwang' achiel kachiel e iteno mano mar aboro kendo kanyo dhi do thuolo mar range ite mar aboro ka wacho ni Wrangles at National Police Service Commission mano
ywaruok koro nitiere kar ka kotenore kod kaka dandike tich obila maromo 10,000 somane ite no mar 8 jakom manyien mano mar National Police Service Commission mano Dr. Amani Yuda Komora mabende nokawo apis. Iwacho ni geno ne nitiere no dhi bedo kacha ting' mokwongo e apis e juma mokwongo mano dwe mar 9 ma wachako kawuono nen maneno ni ondik obila makamagi kendo kochopo tarik 1 dwe manyien dwe mar 10 gidonjo e sikul ma en gimoro machalo ka gima dhi gore e Luanda. Kizito adano rang mano ka to bang'e rang mantiere ite mar 12 ka wantiere kar kani mar kochopo kanyo ite mar 17 wadhi bedo kanyo ka watieko. Cleophas magi koro iwacho ni ywaruok mantiere kind National Police Service Commission kachiel kod Commission Commanders. Commanders Cleophas gin jogo miwacho ni owal mar mondo mi oti kanyakla kod National Police Service Commission. Koro wacho ni ywaruok ntiere kanyo. Ywaruok mantie kanyo miyo chenro mane wacho ni idhi ndiko obila maromo 10,000 juma mokwongo ma dwe mar 9 koro nende ka gima dhi rwar e Luanda nikech Cleophas kawuono en tarik 1 ma dwe mar 9 ma chenro no be ni chakore to ne time kuom juma 1 mondo mi ka chopo tarik 1 dwe mar 10 to jogo ma jolengre moyudo thuolo ma bedo obila koro ne donjo kar tiegruok kanyo Cleophas. Koro ma biro Cleophas ka bende wacho nang'o kata omenda mar timo chenro ma kamae Cleophas pok oketi. Koro warito to dhi bedo nade bende idhi time kaka nyicho pange kanyo Cleophas. Kamano nyakoro mojoma dhi ite mar 12 mano kama dhi bedo gi thuolo mar rango mathoth mantiere kar ka achiel wacho ni I typed how do I into chat GPT. It forever changed how I teach. Mano sigand japuonj. AI kata lony manyasani mantie kod nyalo mano mar timo gik moko kaka dhano de tim kata kaka nyalo pimone. Owacho ni kaka nobedo kacha AI ni ne okone gik moko e yo moro ma embe wuono nyalo winjo kata ka pok obiro mondo mi opuonji. Ma en siganda David Kanyoro ma jahiga 26 ma japuonj mar Junior Secondary School mano ma puonjo kacha Imenti Junior School ma yudore Laikipia County. Mano sigana mantiere kar kae ma bende omipe kaka itiyo kod lony manyo manyasani. Cleophas lony manyasani no konyo gi nikech inyaparo ka nondiki yudo ka skul achiel nondik japuonj mar junior achiel idwa puonjo subjects duto to seche moko in lony mane puonjo Kiswahili kende ionge kod lony puonjo kwano kizungu kod subject mamoko. Koro ne chuno gi chuna mar mondo mi giti nikech piny owacho nomiyo gi tich makamano. Koro jogo mane koro onene pi no dhi e mbui miluongo ni chat GPT mar mondo mi okonygi. Koro giwacho ni kaka ne gidhi kanyo magi type sani koro ginyalo puonjo nyaka kino mane gionge kod lony. Koro olero kanyo kaka gino osekonye momiyo koro dhach makare yore mag puonjo skunde mag junior kanyo Cleophas. Koro en bende koro nyiso mana jowetegi mapuonjo kamano mar mondo mi kuma gidhiye okonygi. Koro kata kia puonjo kem kinyalo dhach ni mipuonj miwach ni mol en ang'o Cleophas. Erokamano ahinya Kizito. Adwa nitie kod ite mar 17 kar kae nyakoro moge jwang' kama wantiere Machinglo ma bende wadhi bedo kwatieko ka achiel ka achiel. To nyakoro moge jwang' gima nyaka ing'e wacha kata ni AI ni ok bi mayo jok moko tich. To bo mayo jok ma kia tiyo kode tich. Koro king'e tiyo kode sawa. Kikia tiyo kode in maponono in mebo bedo ka tijino ema ponono bedo kamoro matek ahinya. Iwacho ni broad based at 1 mana gimoro manoselose telo mokwongo kacha Machinglo mantiere kar ka ghost hospitals, ghost schools, ghost workers. Just give me an idea. Ghost voters. Wach mantiere kar kanyo. Owacho ni mayo gini be korero chaka gimo sedhi. Thuolo mar higa achiel ni wano ka gintie to owacho mani gimoro achiel ke mosebedo kar ka katimore Kizito. Cleophas gima koro nitie kani onge dwe kata odiochieng' manyalo kadho koko wuoyo weche mag nyawawa. Gino siptende ma nyawawa, siptende ma onge to pesa to dhinegi. Iwacho ni jotuo norwaki mothiedhi magioro kwayo mar mondo mi ochulgi. Mago siptende ma nyawawa. Wan kod skunde ma nyawawa. Skunde miwacho ni nitie kendo migi nying, olosnegi gate, olosnegi signpost, osogi e bungu, gionge, gin nyawawa. Oket jopuonjre ma nyawawa kanyo e. Cleophas, jotije ma nyawawa. Kidhi e sirikand counties, wan kod jotije ma nyawawa. Kidhi e sirikal mamalo, wan kod jotije ma nyawawa. Gin gi kanyo, giwacho ni gintie, imiyogi osara,
koro jomoko tiyo kod weche makamagi lodho omenda. Koro wach mantie kanyo, kino jago mogor morwako nanga ma blue no, wiye ogor machalo mar anguro, ma nyawaka bende anguro Cleophas. Koro wacho nang'o, bende koro miya mana idea moro ni kata jolut ombulu bende nya bedo manyawawa. Jolut ombulu osebedo ga manyawa Cleophas. Gin ombulu mimeda tiyombo mana ng'ato kamano. Koro wach nang'o, weche mag osiptal manyawawa, jotije manyawawa, skunde manyawawa, bende koro miyo gi idea nang'o, kata jolut ombulu bende nyalo dhi bedo manyawawa kwa chimo yiero mabiro ni Cleophas. Erokamano ahinya Eric Okeo Kizito Nyakoro Mojwang kisomo gazeto kinyi makauno ka bedo kod ng'eyo ni magi mantiere. Kisomo gazeto mar The Standard iyudo kacha ni broad based at one, kama chielo ntiere unmoved by the outcry. Nitie picha kamano mag jotend migepe adek. Katoke kanyo nitie weche mag tuke mabiro go sani gi wenda mosedonjo studio Walter Ojwang, Kennedy Ochola. Aduogo kae sa achiel nyakoro msario kikiri mabwe Nyakoro Mojwang sani dakika osekalo adek tok sa achiel. Ikete mana kar kanyi ka Cleophas Oloch jakisomo kanyo Nyakoro Mokeo nyaka kisango riti masani. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.